Era machon, ma era matindo kadre matindo wadara ma ero yugno mli. Mandalo man wadaka era wan nodo era. Sani chicha era orumo. Chicha era tinu rumo bwana Ifuelo. Ai lore. Wana macha mane yudo ka era ne nero mera ma yudo kada ka ngato chonyre girlfriend, boy girlfriend ne. Chiege. Yo chonyre gi chiege modio gore gi chiege modio olo piku mo yudo kada ka ne obeto chiege po so modo nginjo matindo tindo modio choko kama ndese matindo kama. Mulo so kapit kama. Kingo ka gichodo pore ka gi alemo. Besa mero gi anyore acho mera gi makolwete gi mera gi ai chiro. Mago joma no betre manene gure nyo. Koro kindi ji ariyo. Nega. Tusani. Ya poki ko kada mananya beo ki be kwera ni ya. Kimiti mono rach. Ni eni yose wangu si gocho ni mama gi sicha kugocho ni sister ne moro kanyo be. Beo kada sister ne nyako moro no emono rukuru lungu ni sis. Mudio kito nyaka status happy for my single life. Hashtag single me. Stress free. Stress free. Sani. Emo mi opoki nyombo wadu. Era jidwa dhie mate. Asante ogedwa dhie mate. Nunganyi sini anan sini bachelor degree of Sani kore dhi kao bachelor commerce. Commerce ting'eyo? Commerce en mar? Mar ok mar bachelor no. Bwana nyulo manye sore moro bwana santo welo ni oko. Niti nyako mo niti. Sani ngeni kidoka doka dala ka kia town ni. Bana wiyo bwana ni nyako mane madina gochuna ne bwana machicha na ngisi cha bwana. Macha to kore no macha to nyal to. Nade nene. To mani wacho ni senene cha. To mani wacho ni senene cha. Bwana wadene okelo nyako mo war bwana malit bwana wiyo ni bwana lemu bwana make. Onyalejo. Bagu kini mangi kiji ngicho simundu lemu bwana malit bwana mama si bwana ya to. Okay kimanya kada mena bai not mono mane okira duko wiye ni wewe milego wiye. To man to tingi osetu. To mea matko tingi matunge no sesu yawa. Atwa kimama wiye bet mat lis bwana. Emo mi opoki nyombi. Ni mahitaji mwoke to excuses. Mondo kiki nyombi. Mondo kikwa nyombi. Nyombo to jakwa bwa nyombi. Maksikwa nanyo to sekpala wala wongo mkoko.